Obila Manandi otimo pedha mar kedo kod ohand kong'o moko opuodhi e sub county ma Chesumei. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto lando ni sirikal dhi medo mahino e kedo kod kong'o kod yedhe makelo mer e pacho ka. Magi timore kaluwore kod ywak ma jopiny osebedo ka golo ni kong'o ma chik ok opuodho osebedo ka medore e gwengego kendo keto ngima oganda ahinya to rowere e andaki. E kinda pedhano, obila ne omako ji ariyo ma itudo kod ohand kong'o. Moko makoch kod omenda ka bende komanda mano mar obila ogolo siem mager ne joma timo ohala makamago ni dhi kawnegi ondamo mager mar chik. The drink that we have arrested this evening, 139 sachets of 200 milliliters. We actually were able to jump over the fence to get into the compound, because when they realized that police officers were around this residence, they didn't open the door, and therefore we had to make our way through by jumping over the fence, and we were lucky to get the drink that's before us. Given the nature of the offense, I just want to confirm that as a county, we are putting our efforts together to see to it that this second generation drinks and even the illicit brews, changa is a lot, and even kangara, and I think it has really affected the county. I want to give a warning to all those families that are involved. They would rather look for an alternative source of income, but not illicit brews, not second generation brews, because they are affecting our society.